kes mar Jowi. Achiel kuom probation officer no biro mowacho ni Jowi ni enonge wakia ode kumodake. Onge family, onge ode kumodake, wakia kumodake. Chief no biro mowacho ni an ng'ana kia. Koro achiel kuom gimomi nyalo tuoni bail en ni wakia kuma obo yudie. Kilal to wakia kuma obo yudie. Kata kogoli tinyalo timang'oa, inyalo kawo ndege ilal. Nikech kilal to ing'eni Kenya bo bedo gi weche matek mondo koko manyi. Awinjre. Koro maga achiel kuom gik momiyo inyalo tuoni bail. Lakini ordinarily bail onego miyi unless there are compelling reasons momiyo onego tuoni bail. Koro samora mora ma watimo gimora mora, samora mora ma wadak e ngima waka, nyaka wang'e ni gimora mora ma watimo nyalo affect wa mbele ka. Nikech seche moko ka ong'eyi ni in kata dalani, in kata chief ikia, in kata area chief mari ikia, kata jo nyumba kumi gi ikia, kata ionge kata oganda, ionge kata nyaminu moro, kata osiepni moro manyalo bire court ma wacho ni an ng'ani ang'eyo, anyalo chung'ne kaka surety. Court nyalo wacho ni ng'ani ka waweyo to walal. Koro mondo kik walal, watwe kik wamiye bail. Maga achiel kuom gik ma court nyalo consider kapoko otuoni bail. Kamano. Aparo ni mano winjore heyo makare. Nyakorom Gajwang' imedo mana oro otegi na magore machuok kare adeka uchiel no mbui mar Facebook, YouTube bende yudowa achiel kachiel. Aparo ni ote ma bende sebedo kioro moko kuom gi bende sebedo kachwalo ne Brian no ka koro jopiny bende yie kanyakla kod weche ma bende iwacha hinya kaluore kod puonj motenre kod doho rambu na fai kanyakla kod omenda mano ma aching. Kapo kaka oyo matin tire wach moro madi bedi ni samoro no kuwuok makare. Eiti gazeti mar The Standard kono timo nonro mar gazeti Nyakorom Gajwang'. Eiti gazeti mar adek nwacho kanyo ni jaod bura machona mano makasarani mung'ere kaka Elizabeth Ongoro wang'ino duche manyoro noriwore kod duond bura mano mar UDA ka bende nowuok e duond bura mano mar ODM. Ka bende Ongoro nowuok e duond bura mar ODM bang' riwore gi duond bura mar ODM mane higa mar 2020. Koro duche manyoro noriwore kod duond bura mano mar UDA. Kata kamano wach ma bende samoro nokuwuok maler kinde ma bende natimo nonro mar gazeti nwacho kanyo ni Ongoro wach ma bende samoro japiny nyalo bedo ni kia en ni Elizabeth Ongoro en nyamin Otiende Amollo, nyamin gi maduong'. Koro wach ma bende samoro nowuok ma samoro kaluwore gi kier mar lep ni nyisa kanyo ni wach mana wacho ni dibede ni Otiende Amollo luwe. No kwacho ni Otiende Amollo samoro luwe katere e gwenge kata mna kadhi e duond bura mar UDA. Wanwa nyiso mana ni Ongoro duong' koro Otiende Amollo ema luwe kanyo. Koro gima nwateno wacho ni Ongoro en mana jal ma bende nowuok e duond bura mar ODM kadhi e UDA. To Otiende Amollo nitiere e duond bura mar ODM. Wanocho mana noluwe kaluwore ni rang'iny en nyamin gi maduong'. Koro paro ni mano en wach ma bende wuok e yo makare mosahinya ne Otiende Amollo. Samoro ka wach ma kamano nokopor e yo makare.